Nation. Nyikwara Mogi, an gi nyinge luonga ni Antoz Nyakwara Lewi. Akaw thuolo mar gonu erokamano makende kuom kawo kinde mari mar luwo LTN. Subscribe e channel mar LTN gi ng'iyo chenro duto te mikelo ni gi LTN. Wakwayo ni hawi mar higa manyien 2024. Ero kamano. LTN. Luo Trending Nation.